Erokamano nyakora mogi kumiora mogi TV ne weche mag kagi kachen sapar mar odhiambo nyinga ochieng Emmanuel. Mokum skunde mag primary county Homa Bay obedo gi nok ma jopuonjre odiochieng' ma kawuono bende ne oyaw skunde. Tend skunde go wacho ni yepo ma kawuono obedo gi chochni mar jonyuol nyocha oseng'eyo ni ng'anyo dhi chakore. Kata kamano riwruok mar NAT nyoloko pache odhiambo manyoro. Yepo ma tamra adek ma ochakore kidam nyiso ni chendo mag somo kidek digni e kaunti ma Kisumu kapod irito mondo mi chendo duto kete tim kapok jopuonjo chako puonjo e yo makare. Kendo ka wang'iyo to waneno ka nyithindo ok obiro maber. Wantiere gi nyithindo abiriyo kende ma obiro. Homa Bay sub county skunde ma waseng'iyo kagi kata matin turnout ok ber. Nyithindo osebiro matin. Aneno skunde kaka Kogelo Kalanya aneno ka 77 mo report, Adongo 87, Lala kama nitiere 7, Akeli aneno 77, Ndiru 41, Chiga 27, Yao 31, Nyagidha 16 kaachiel gi mamoko. Kata ka wang'iyo matin gi kende nyiso wa ni turnout ok ber. Skundwa ni nigi nyithindo around 1,600 to kawuono nyithindo roughly 500 emochopo. Wadwa kwayo jonyuol ni ka giyie to mondo gikel nyithindo, gigol nyithindo mondo bi e skul nikech tam mar adek ni en tam machuok. Ochakre kawuono tarik 26 to tarik 25 Oktoba odhi rumo. Out of nyithindo 1,850 mol tin ne 100 emochopo. But wan gi geno ni kind gibiro. Kwan manok mar jopuonjre mochopo e skunde mag piny owacho ma oyaw kawuono e kaunti ma Kisumu. E skund primar ma Victoria Bomano, japuonj maduong' Edward Mala wacho ni jopuonj ochopo e skul to mak mane jopuonjre manok ema nok ochopo. Mala okwayo jonyuol mondo chiw thuolo ne nyithindgi donjo e skul ne chakruok mar somo. Kawuono en odiochieng' makare monego bed ni nyithindo te duogo skul. Taparo ni nitiere confusion mar strike. To adwa appeal ne jonyuol ni kanyo gisewinjo ni NAT nyo withdraw, then it means ni jopuonj te nende nyaka bi skul. Koro mi akwagi ni mondo giwe nyithindo mondo bi skul osomo. Kaka skundwa ni to bende asewinjo gi other places ni chal ka gima nyithindo ok report 100%. Kang'iyo sikundwa klas monego bed gi nyithindo 85 wayudo ka nyithindo 15 ema report. Taparo ni ok en gima ber ahinya. Kinde mar somo mar tam mar adek chiek kabisa to jopuonje gin ready mar tiyo nikech ndalo mar flood cha nokawo saa. Kendo kwachako wawe nyithindo oko sani, taparo ni nyalo thago gi tieko syllabus. Obile kaunti ma Mombasa ne otoyo ng'anyo mane bagi gi tendiruok jopuonj ma Kuppet mane oramo ni jopuonj mag sekondari ok bi yawo skul nyaka chieng' piny owacho chop dwachgi. Jopuonj mane oromo e dho tunge liech mantiere apaya ma Moi e chuny boma ma Mombasa kuma ne gichano chako ng'anyo ne okegi obila mane okoni gionge kod oboke mopodho ng'anyo magi. Jopuonj okoni nyaka sani pok yawo gimomiyo riwruog jopuonj ma NAT ne ombeko tol kendo chungo ng'anyo margi nimar onge singo moseketi e tim. Mar duol ma TSC pod medo mana miyo gi singo. You apply through the right channel. Just listen to me. Good morning, teacher. We are pleased to see you. Welcome. Okanya ng'e gimo jo NAT no neno nikech adiera manitie makende to en ni pesa to onge ng'amo mi kata chiel. Mar msara ni onge gige wa kata chiel ma serikal otimo. Giwachonwa ni wabiro timo.
gana ni gibiro timo kama ne gi sign kata oyuno no ko sign akelo misori no ko sign gima ne Jonato neno wan ok wadwa donje mago jo primary wan wawacho wa jo secondary school koro wan wanyono kar tiendwa nikech wan jo secondary school bet wan wapuonjo nyithindo mabet dongo to tije wabe bet opogore sani Jonato go gin ginge gimomiyo ne gidagi lakini jo Kenya to nengo ng'e ni mriambo to ok tong' watigo waol gi mriambo. Riwruok mar jopuonj Kuppet bade ma Nyamira riwore kod jowetegi e ng'anyo ka gidhiro mondo medgi osare kinde ng'ur mamoko. Jopuonj go semo jonyuol e wiye ne jopuonjre dok e skul ka giwacho ni jonyuol ema biro kawo ting' poni gimoro timo jopuonjre e skul e kinde ma jopuonje onge. Jopuonje go ba ng'anyo e boma ma Nyamira kapok ne gichwalo ng'ur margi e apisi mandiko jopuonj TSC ka gidwaro mondo chop kare winjruok mar higa ma 2021 na 2025 kod chudo mag omenda moko ming'ado. Ndiko jopuonje 46,000 e tich mag JSS to kod bero lwasi mar tich. We have called our teachers out who are members of Kuppet to down their tools as from midnight last night until further notice. And I want to assure the teachers present that our strike is fully and legally protected by the law. We signed a CPA covering 2021-2025, and we agreed as members with the government that we were supposed to be paid in 2 installments. One installment was paid last July, and as we speak, the second installment has not been paid. And we are saying wale wazazi ambao wataleta watoto shuleni, hao watoto mtakuja muwafunze. Sisi kama walimu, starting today, we are on the streets, and what we want is the best for this country. We want teachers to be treated as professionals. Teachers power! Today, we have started our strike in Nyamira South. We have addressed media, then we are going to present our memoranda to the Teacher Service Commission at the TSC headquarters, Nyamira County. Tomorrow, all our members will be away from school. We shall be active in social media platforms the whole day. Mokum jodolo jonyuol mondo ne nyithindo duto e skul ka seche go gikwayo derepe mondo beda kiche kinde ma gichwalo jowuoth ahinya to jopuonjre e skunde ne gilose nyasi mar walo kendo Sid Alex Olekare kaka jatachino mag kanisni mag Christian Outreach Ministries e gwenge mag Narok East kama Governor County no Patrick Ole Ntutu ogolo siem ne jopur mondo beda kicha kod achudhe e kinde ni magikeyo. Tunaomba nyinyi wote hakikisheni ya kwamba watoto wetu wameenda shule. Nafikiri wanaanza kufungua Jumanne. Na mimi nataka tu kuwaomba madereva wawe waangalifu hasa wanapobeba watoto wetu kwenda shule. Mara kwa mara tumepata magari zinapata accident wakibeba watoto wetu. Tunawaomba msiwe na haraka. Utafika tu pale ulikuwa unaenda. Na hiyo ni maombi yangu. Hata nyinyi wazazi, ukiingia hiyo gari na unabeba watoto, kwa ile unapeleka watoto wako shule, mwambie dereva unabeba watoto wa shule. Enda polepole mpaka tufike pale tulikuwa tunaenda. Na wazazi wote nawahimiza ahakikishe kwamba mtoto wake amefika shuleni. Isiwe tu kwamba mtoto ameingia kwenye gari hajajua kama amefika. Eneo hili la Ndulele ni eneo ambalo linafaa madereva kuwa waangalifu. Tumekuwa na black spot hapa chini ambapo madereva wanakimbiza magari sana. Nataka pia kuwahimiza the traffic officers hapa pia wahakikishe kwamba magari haziendi kwa mwendo wa kasi, vile magari haziwezi kubeba zaidi. Jopuonj mag junior secondary medo seo piny owacho kuom rem keto lai makare ma chopo dwachgi. Jopuonj go seo migawo mar omenda kuom bagni gi wach e wi chenro mag ndiko jopuonj mag JSS kendo gidwaro ni chiw luor ne singo mane osechiwnegi. Wadwa wacho ni government, this is not the fight mar jopuonj kende. Parents wama wantiere godo, you are being wasted. Magi nyithindu modwaro ne giber. Kudwaro ne giber, join us in the fight. Sani kata ke ng'iyo kumone mwapuonje, waonge any single roof ma nyithindo dhi bede under ko bire next year grade 9. Alure gi wach ma
new CS manyien mar finance Mr. John Mbadi ne owacho e TV on live television just few days ago ni confirmation mar JSS interns ok nyal dhi mbele nikech onge resources, onge pesa. Then kawuono koro ni all of a sudden nitie 22 billion moro kamoro ma giwacho ni gidhi timogo confirmation e higa manyien. Sirikal osebedo ka riambo e wachni to wacho ni enough is enough, miriambo nyaka rum. Ata mokono sirikal ng'euru ni jopuonje un godo ka kendo jopuonje osebedo ka donjo e klas. Jogi gin jomodenyo. Ng'ama odenyo ok nya puonjo gimoro matim gi chunye ta kaka onego bed otimo. Mano nyiso ni nyithindo ma wan godo e skul ma mipuonjo kar kae onge ng'ama yudo gimono onego yudi. Nang'o nikech ng'ato timo gimoro ka ok otim gi chunye te. Mokuom jod bura mawuok e kaunti ma Embu kwedo paro mar golo omenda mag basari e lwetgi kendo nywando gi agulu achiel mageto siro weche somo manono e pachoka. Ka giloso e kinde alam ma Jumapil, jaod bura ma Mbeere North Geoffrey Ruku koni kata bedo ni paro maketo ni siro somo manono en paro maber. Piny owacho nyaka ng'e ni nitie gwenge madhier nie malo kaka Mbeere North ma basari ema osebedo ka konyo jonyuol. Kineno jaod bura ma Manyatta gi Tonga Mukonji okoni ok obi siro paro mabiro tero omenda ne migawo mar somo. Kawacho ni jopuonjre mathoth biro bedo kod pek e yudo omenda masiro somgi. Lakini mimi ya history ya bureaucracy ya serikali, kuna scholarship mingi sana zinapeanwa na ministry, lakini huku kwangu Manyatta sijawahi sikia hata mtoto mmoja amepata hiyo scholarship ya Ministry of Education. What I propose is this: kama kuna maneno ya kuleta basari zote pamoja ili shule zote zikuwe free of charge, me I support 100%. Mashule zikuwe free, watoto wetu wasome bila kuulizwa hata shilingi moja. Lakini kama tunaweka pesa pamoja, ndio irudi serikali kuu ianze kupewa process kubwa ya applications, in a way that mtoto ya Manyatta hatapata bursaries, akiangaika huku atakuwa anapiga milango, then me I am totally against it, kwa sababu ya bureaucracy ile imekuwa kwa ministries zile tumetengenezewa. These are proposals which look good, but which may not be the most appropriate thing to do for now in the Republic of Kenya. But let's look at these proposals. About the financing model, the university financing model, which is there, iko na shinda kidogo, na tunaomba the Minister of Education please sit down with your expert, as we say it in the National Assembly, muangalie hiyo taratibu. Jatend piny Kenya William Ruto golo chik ni rawere ma imiyo tiegruok e bad migawo mar NYS omi tiegruok e wi chenro mag tiyo kod gige lweny. Ruto loso nyasi mapodho jo NYS ma otieko tiegruok magi. Jopuonje 14,602 opwodhi nyasi no mobagi Gilgil e kaunti ma Nakuru. The minister responsible for National Youth Service, who is here with me, should, in consultation with the Ministry of Defense and Ministry of Interior, further the initiative to make sure that the paramilitary training that these young men and women go through will include a basic course in firearms to make sure that they stand ready to protect the country when the need arises. Nyaka romo giro kamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko e chenro mar kagi kacha maga mesa mar kawo weche oikoni gi lakseche kata kamano par ni koromo sa achiel mar odhiambo wantiere kod mathoth mesa ma kawo weche manyien gi sani chungo ni weche gi kendo iko geyo makare e boydo gi kod kuku margi to kod fombo margi koromo sa achiel mar odhiambo ka achiel kod sa 3 mar otieno. Nyinga Ochieng Emmanuel.